nyithindo mang'eny, jomatindo mang'eny ok mor ahinya gi jakom. To mbui ka be ng'e nitie jomichulo bende mondo mondo odug pi. Koro kanyo bende wan kaka nyikwa Ramogi ka wasome to nyaka wang'e, kech ing'e ni history mar jakom kako osetiyo ne Afrika gi Kenya, to bende ng'ato ok nyal wuondre ni kia. To bedo ni nyocha ne oyie ni mondo giti okony jatend piny masani William Ruto. Nyiego bende nitie iye kanyo. Nitie joma ok mor ni wantie. An nitie kata osiepena mang'eyo mantie Kenya ka mane wan go e college. Ma wan go e college kata gi Mheshimiwa Mbadi kata gi Wandai. Bedo ni jogo odonjo kacha cha. Kendo aneno ka koro gigere go kabisa. Ma chal ni ena ni jaluo kare wan waber mana ka wan oko. Ma kadwa bede iye bende problem. Koro wan bende seche ma wantie mbui, narrative ni nyaka walar gi joka. Joma dwa keto narrative moro ni jakom en ng'ama ing'iewo, ni Ruto osenyiewe, Ruto koro launche, koro en project. Nyaka gini team mar jakom counter gi narrative machielo mar jakom as a pan-Africanist. Ochiwo bade piny nikech Afrika pod wang'eny gi problems kabisa e migepe mopogre opogre. Koro apani mana achiel monego wang'i kanyo. Gitime yo machala nikech kanyo aneno ka gintie odiochieng' mayoro ni kanyo kod jal mosebedo ka konyo gi weche mag mbui gintiere kar kanyo Pauline Njoroge mangeno ni dhi telo ne kweth machielo mantiere korka Azimio e kind ma ok modhi bedo godo sirkal. Naneno ka team naneno nyidendi ma osebet kane wantie go Azimio kanyo. To apani nyaka koro ng'iye en international campaign. Nitie inyalo paro Ruto gi Uhuru kano okelo kata na kambi moro joka niluongo nang'o kata mana Trump in the last campaign. Ne nitie gi social media campaign ma was suspected ne jo Russia mane chulo. Manyalo loko opinion. Koro nitie PR experts. Naneno team moselosi cha ting'e ni wan kaka joluo moloyo. Wang'iyo ga gigi gi chien to walemo ne jakom to ok miwa thuolo ahinya mar tiyo kanyo. An ang'eyo kata sani kipenjo jo communication mondo akwan 4 ma joluo manyalo change perception mar gimoro in a week gintie. Ganyalo kata mi nying gisani. To koro apani ni perception nyaka waloki, but bende at the same time ing'e ni mbui kaka ing'e ahinya tinyalo galo ni piny te ni mbui. To adiera en ni ji mang'eny to bende onge mbui kanyo, ji mang'eny winjo radio, ji mang'eny ni e puothe, ji mang'eny to job opinion gi ma jakom pok odok piny. Koro ata neno ni gidhi adhiya mbele. Kama gibedo kanyo ka girango kambi ne mano mar Cambridge Analytica mana e wacho no konyo Uhuru Kenyatta kod Ruto yiero ma higa mar 2017 e kinde ma gintiere kar ka girakre kod paro mane mbui ne machal nade mondo mi